Jatend migao mar weche somo Machogu koro kwayo jokanyo mag riwruok mar jopuonj mar NAT mondo mbek chung margi ewi dwaro ni medgi jopuonj osara margi gi atamalo 60. Wach ma kamaendi ne owachi e twak mare mane osom kod director mar chenro mag somo e gwenge mag Nyanza, Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Odiochieng' mar ariyo mar romono ne otedore kod twak e weche mopogore opogore ma osebedo ka thung'o agog jopuonj, ahinya to ywak ewi meto mar osara, wilo mag jopuonj maonge chenro makare miluwo, thirno mar dongruok mag jopuonj e sekta no e kind mamoko. Kaluwore kod wechego, ahinya to ewi meto mar osara, jatend migao mar weche somo Machogu owacho ni jopuonj owinjo bed joratiro kata realistic gi dhongere kapok gisundo dwaro gi mar medo osara gi atamalo 60. I am informed that you have already raised concerns about inflation and your current collective bargaining agreement of 2021-2025, which did not have a monetary component. I call upon your leaders to be realistic in reading the signs of the day. Machogu omedo ni jopuonj owinjore kete ratil chal mar nengo ngima pacho ka kapok gidhiro mondo dwaro gino okete tim mapiyo. Consult widely and ensure that all deliberations have the learner's interests at heart, bearing in mind that our economy is currently in dire straits. I am sure we shall reach an agreement and more on as a country. Jokanyo mag NAT kotelnegi kod jagoro maduong' Collins Oyu nyopedho ayanga ywak ewi meto mar osara mosedhi alanda are higa 2017, ywak mabende ne ojiw kod jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori. Remember the 2016-2021 CBA was not completely administered. So you owe us. You owe us. You owe us. Because how can somebody act for 4 years and then you subject this person to training? You subject this person to another interview. Madam Labor Commissioner, according to international best practices and our own Employment Act, nobody can act for 6 months. Matters education are being politicized, even to the extent of advising the Teacher Service Commission, the employer, on the nature of who to employ where. This one must stop. My brother has alluded to it, and we are not going to take it lying low. Romono mogen rumo odiochieng' makiny bende ne oyuore kod apisas mag duol mandiko jopuonj TSC ma bende ne okoyudo yot e duoko penjo gima omiyo pok ne giluongo lalruok e kindgi kod jota riwruoge jopuonj. Jopuonj go ne okwa mondo miyo jiw achiel margi kendo riwo wigi kamoro achiel mondo kel yot e miyo gi kony mawuok e sirikal. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.